Sama tingo bat en siasa ma osebedo kolak e piny luo mokalo. Kang'eyo ni sama ng'ato kuom ranyisi joka Sipur madhi timo yiero chieng' tich ang'wen, sama koro IEBC oseng'iyo nyingi kanie register kokalo kuom iluongo ni electronic voter identification device cha EVID cha, moseyangi ni jago kura mapod na ngima momiyo oboke. Sama idhi kiewo cha nitie ng'ama oting'o bunde toki ni nyakier ng'ane. Kisumu East ung'eyo kama nitie noyie ja independent donge gi gwenge mamoko. Koro bedo ga nade gini otama ng'eyo, samoro un bende ubro konyowa ng'eyo. Bishop Charles. An Bishop Charles Otieno Mwoda, ae riwruok mar Interfaith kotelnwa gi Bishop Daktari Wanda, ane Chief of Protocol mar Clergy, awuok Ndhiwa sub-county. An gi weche ariyo kende madwa nawachi, nikech thoth weche awinjo ka jowadwa osewacho. Achiel, wang'eyo ni jatelo Nyasaye kendo ng'ama Nyasaye oyiero en nyaka oti maber, kendo jopiny bende nyaka puoye. Wan kaka jodolo wasebedo gi shida, mana kaka achiel kuomwa manosewuoyo wacho, ni ka wawuok oko mondo mi wakwed gik matimore marach, tiwacho ni wadonjo e siasa. Kawuono sani piny luo nyoni kod ywak ni wiranye gi wito gai margi. Tibiro yudo ni jotelo chako yierore kendgi, ka ok Nyasaye ema gidok e chong mondo mi luo ogai kata okebegi manyalo tayogi e migepe mopogore opogore mag dongruok kata nyaka mag siasa. Gichako wuok ka giwuotho mondo ne giluong jotich Nyasaye machalo Bishop Daktari gini, to wabed walam Nyasaye mondo Nyasaye omi piny luo ng'ama nyalo lidgi. Maendi osetamore, gichako tiyo gi pesa mondo mi gichoche agodo jopiny mondo jopiny ochak gore mondo mi ohinyre. Ariyo, madwa ni mondo awach categorically, teko mar jopiny sirikal mamalo gi mapiny omayogi kendo gi dilute totally, ma iyudo gik matimore ok nyis ni sirikal mamalo gi mapiny omiyo japiny luor kod teko moromo kode. Achiel, awinjo ka joage wuoyo ka bonyo awinjo ka wuoyo onge kaka inyalo wacho ni public participation jopiny dhi timo to nosetime ma un kori kelo numna gik ma for formality. Wan kaka jodolo kendo kaka jotich Nyasaye nyaka wabedie wachung'e ratiro. Aya erosekelnugo owuondgo wang'u, iluongo ni obuo wang'u. Kosebuo wang' wana inchi kamano, to gima non okalieno be ok dhi tim. Idhi timo gimoro ataro mar wachno. Example, kidhiye e gwengewa kuonde ma inyalo wacho ni MCA oluongo jopiny motimo participation, owachi ni yo ma Sofia kadhi kata tie nam ema mondo timruok na doger, tidhi loso madhi Arujo kochomo gine kochomo yo ndege, paw ndege. Ere teko momi jopiny? Onge teko momi jopiny mondo mi jopiny nyalo wacho gima gidwaro mondo gima gidwaro no mondo chop kare. Mogik, onge kaka de wakwer. Ikwero to in godeyo kan kama kidhi ikwero to no se padi milwar piny kucho, nikech jatelo manyi yiero no biro gi jok mago gidongo to wang'i kwar to gipidho tikgi.
idhiri miluar ka gimoro nono ing'ama jadolo ma chieng' moro aneno ka dhi function moro wacho no kachaka dogie omiyo jotelo ma wayiero bende owinjore omi jopiny luor sama gidwaro kaka kore ni idwaro kasepolne ibiro yudo ka gimoso ji kendo gidhi ma gimos ji mowuondre kata ni pi manomodho miyo dayo moro mayudo kogine to kiny koseyudo loch mondo mi ochop kuomi otimore nade onge waseneno wan jodologi iluongo wa wadhi walemo koseyuda loch moyudo loch mobede loch jadolo korok ne kodwa kendo koponi kwayo kata thuolo ni idhi e dho ofise ibiro koni jatelo pod odich ing'ama jadolo idhi kanyo endi mar mondo mi dhi lam n'ofise no ilam bende ne tich motiyono mondo otine jopiny kod kwero ka kamano Nyasaye mondo erokamano ahinya